Riwruok makedo ne ratiro mag nurses e bade ma kaunti ma Homa Bay Kenya National Union of Nurses dwane piny owacho mar kaunti no ndiki e yo ma ongirore nurses 136 ma osebedo katiyo e yor orak kuom higni 3 sani. Tend riwruok makedo ne ratiro mag nurses e kaunti no okoni jowetegigo nondiki e yor orak higa mar 2019 to nyaka sani pok omigi barupe maketogi e tich e yo ma ongirore. Ka orak margi to rumo ayanga tich ang'wen jumani. Negilose boma ma Homa Bay kama bende negikwayo sirikand kaunti no mondo ochulgi osachgi ma dwe mar 7 kapok ochopo wuok tich juma manyien. Marumo tarik 4 dwe mar 8. Nwawinjore gi employer marwa ne tarik 8 dwe ka dwe mar dwe mabiro ochula mshahara. Omiyo wakonogi ni tarik 8 korom wabiro bedo wuok tich mondo gine ni jotich te ochul mshahara gi mar dwe mar 7. Agombo ng'eyo chung' mar county kuom nurses manondiki e contract e higa mar 2019. Kech wang'eyo ni contract margi rumo tarik 4 dwe mar 8 ma will be on Thursday. Agombo ng'eyo chung' margi mondo kik jowagi bed gi chuny madang'ni kon gi kon ka giparo ni samoro tijgi nyalo rumo. Setimo winjruok